kamano itong'o yien tipidho to mana yien madongo to jopiny owinjo bed ni time yo machalo nade mar mondo mi e kinde ma bende watemo mar kedo kod lokruok mar chal mar kor lwasi kik bed ni itong'o yien asasa makoro bang'e climate change biro biro ka thirowa kata hinyowa wan kaka jo Kenya ka watieko. Ramano anyalo tieko kawacho na forest sector ma Kenya osebedo gi problem mang'eny ahinya to amor ni sani kora watemo mondo walos gik moko. Wach manene otimre 2018 mar ban ok osekonyo at all. Koro ka government masani oyien mondo ochak takwe mano warwako. Lakini onego gitime e yo ma planned. Ma giloso kod jo Kenya Forest Service to kod extension man wan go in all counties mondo o prepare ji properly kaka koro ibro ng'ado yien. Gima adwa tieko go ng'ado yien en necessary lakini gima duong' en rito bunge to kod rito yien mwapidho. Koro wabed kod long term policies manyalo make sure ne ji duto orito yien e puothegi, ji duto orito puothe in a way ma kada central kod county governments bende onywako weche goeko. Mane gima daweugo. Erokamano. Anyango Nyamori wach ni mogik ka watieko otudore kod chika makoro goli wanyalo